Piny onoru kawuono niri ka dhano pako, puoyo, siro kendo dhano bedo koda ka gi il mapek ahinya moloyo chutho johera gi mag ODM ka giwacho ni machungwa sani eri koro ni to fresh kata ngima kendo golo mana pi matindo tindo. To nikech ang'ono ne giloyo Bonchari by election nero mano timo odiochieng' nero manyoro maduoko mare nosewuok ka jatelo nero manodhi kod ODM Oimeke Robert Pavel noyudo kanyo kura maromo 8000, 8000 to kod wiye, ka jalnero mar luwo bang'e machiegni jalnero ma ja Jubilee Party manoyudo kura 7500, ka jalnero ma ja UDA noyudo kanyo kura 6000 to kod wiye. Live e chenro mari mar kuku mar wach weche geko mag Wajir ba impeachment mar gavana kaachiel koda gi ruling mar judges 5 chande. Kawuono ni wantiere kod jakatiro mar oganda, jal mawache maonge luoro, migosi Chris Oala. Inade, bwana? Erokamano. Asante sana. Piny dhi nade, jaduong'? Ah, piny wanene. Corona mabago ahinya. Kisumu sani en ema the leading county. I hope ni ok nyal lore. Mpaka odhi malo kod atamalo 300, 300% modhi godo malo. Kanyalo range yudo ne ni motelo e Kenya mangima. Kenya mangima. And gima lich en no wadhi bedo gi bura mar rais biro ka tarik 1. Koro ing'e ni welo be ng'eny. Koro nyalo medre kendo kata. Kwachako wach ni jaduong', bende ng'ato nyalo wacho ni Kisumu County kaluwore koda ka gi Covid masani koro dhi malo to kod ji 5 mane oyude kande mawacho ni wuok ma chwech mar jo-Wahindi mane wacho ni okelo Covid ma Indian variant chande, bende wadak ka jok ma Covid thoth kargi? Ah, John, kirango ka jodak, ah, wadak e ngima machon. Ma kata kirango chichni gi, wach gi logo ji noseweyo. Wach pimo temperature go ji matin ema pod timogi. Koro en gimoro ma Nyasaye ema walamo. Ah, nikech iyudo ka ji wigi nosewil, liete pod ichieme kawa kawaida, to kata pod ikelo social distance cha onge. Dhano dhi arita Dhi arita gotieno manindo gotieno, okinyi. To sirkal wacho to ok enforce. Ing'e ni sirkal ok onego threaten ng'ato, to ok inyal wacho gima ok inyal timo. Onego bed ni sama iwacho gimoro, To nyaka iket gine tim. Iket gine tim. Awinji. Eka jopiny biro bedo gi luwo chikno. To kiwacho to kitime, to kiny ok itime. Koro iwacho ni ooyo kare jogi be wacho ga wacha. Koro sirkal nyaka live with example. Magi gin jowuoyo wuoya. Gin jowuoyo wuoya. To tera penjo machielo.